Okinyi makawuono ni ndi tarika apar kod aboro wan edunindo mar achiel ka sama bende akawi kendo achwaki ma mondo mi wadonji kodi e weche magiki mag nonro mar oboke. Kawuono ni kaka pile wan go oboke adek kendo bende abro mi kata bolumu ni weche go mantiere e oboke go achiel kachiel ma mondo mi kuri ng'in to koro ginang'o manitiere. Ok abi some ahinya, abom na luomo ka gi kacha weche go bende sanyalo bet ni koro ne nigi ndadhu e oboke gi eki. Nyinga en ni Okello. Oboke mar The Standard nitiere kaendi, oboke mar The Star kod oboke mar The Daily Nation. Magi te gin oboke mantiere kaendi. Wachaka nego oboke mar The Standard kawuono. Wach maduong' mantiere kanyo endo en battle for governors as 25 back Raila bid. Maendi koro en sani koro kedo mano endo mar yudo mano endo sir mar governors sani koro dhi nyime pacho ka sambe koro Raila no yudo mago madirom 25 abe koro ne sire mano endo opogore gi ma jomoko be wacho ka ne gin ne governors madilo predict. Mago te gino weche mantie kae. I know county bosses say ODM leader is best bet to protect gains from devolution. Hit out at Ruto for opposing 2010 referendum. Mane wach masani koro nitiere wach mane Ruto koro notimo mano matamruok referendum mariga mele fario kod apar. Sani koro duogo kendo koro chiene e sama chal kamani kaka koro governors wacho ni giseneno ber mang'eny ahinya e weche go mag loch mag kata devolution. To Ruto ne opinge omiyo gibe kanya makoro gimako ne sadha. Raila nowacho ni devolution has done a lot in terms of health, education, infrastructure and water. Hence, the need to add funds allocated to counties. Raila namero siro negi gibro med gi pesa mano madhi e counties mondo gitim mago magindongruok mang'eny. To bokeni mano endo mara dini mara ng'wen oting'o wach mane timbre kanyo endo achiel kachiel. Sama bende koro nitie ji ariyo mosedhi e doho mondo Raila koro kik chung kaka jatend piny owacho. Maendi wach mantiere. Two petitioners file case seeking to block ODM boss from vying for top seat. Mane wach mantiere kanyo. Raila koro kone obed ni chung. Maendi gima wachre sani nikech ne otimo mano mane chamo muma kinde mane osekadho. Wacho ni mano en tim ma en treasonable. Teno ne be koni donjo ne gi ketho ndo mar chamo muma ataro mar chik. Mano endo gima jogo domo mikoro wache chiel kachiel. Mano itoboke ni ndi mar ang'wen. So mane gomi Raila koro idwa ni mondo kik chung kaka ng'ano madhi laro kom matend piny ma Kenya. Governors weko mane nitiere kaendi nyingege nitiere teka ne gin kanyakla gi Amason Kingi, Joho, Fahim Toha, Granton Samboja, Kivutha Kibwana, Charity Ngilu, Leki Nyanjui, James Ongwae, Wycliffe Wangamati, Martin Wambora, Anyang' Nyong'o, Nderitu Muridhi, Cyprian Awiti, Colonel Rasanga, Alex Tolgos, Anna Kananu, Francis Kimemia, James Nyoro, Ali Korani, Wycliffe Oparanya, Mohamed Koti, Wilbauti Chilo, Amos Nyaribo, Joseph Olelenku, Dado Godana, Tumagomano mane en kwa margini gi boleo gin governors manendo Alfred Mutua, Kiraitu Murungi Mameru kod Ole Nyongo Po mar West Pokot. Mane wach mantiere. BBI duogo kaka nyosa chuno nyoro en wach maber ahinya. Kakoro poki ka ombulu ma en e chenro mari mogik mar ka ombulu mondo migo ombulu e higani. Ko baisani ne okika ombulu sani to koro okibigo mano endo ma en ombulu e kinde ma owinjore. Jouda sani wacho ni Matiang'i sani ndi koro nyaka wuok mondo mi olero wacho ni endo mar tulo manyo wuok Jakaranda sama koro Ruto nye nitiere kod mano endo ma en rally mare. Jang'ad bura maduong' e pacho kaendi Mikai Martha Koome dwaro mondo mikoro joma onge ketho maricho ahinya mondo gole ute mag ang'ech mondo mikoro ute mag ang'ech obed gi thuolo. Chal ni dhano ng'eny kuno mafundre pi koro ber mondo mikoro jomoko mantiere jela moko ma bende ketho mag sani koro nyalo bet ni gin mago marep ogolgi mar mondo mikoro thuolo oyudre manende ute mag ang'ech mondo koro chako bajo moko e iye kucha. Mane wacho Martha Koome koro wacho kanyenda achiel kachiel. Picking up pieces villagers struggle to resettle as lake recedes. Mane wacho mantiere kaendi jomo osebedo koro ng'iyo kaka nam Lolwe ne bet sani ndi koro nam osechako dok kendo ende nam dhuolore mowuok oko koro kendo nam dok e wang'e. To kese ni nam bro chalo kamano ichake dok kendo kama nam bro duoge kendo chieng' moro nang'o. Onego bed ni jowa paro pa josomo gi jondiko otiap kaendi nyaka itoboke ni mapario kala deka makoro ido weche go mag counties achiel kachiel. Mae wach mantiere. Kang'iyo eni wachimang'ata mag counties wachanda mondo mikoro ket kaendi en wachni. Shock of two Kenyans worth more than 16.5 million others. Nitie jo Kenya ariyo e Kenya ka man gi mwandu moloyo jo Kenya milion 16 gi nus.
ji ariyo kende kama ji tu gin ji ariyo gi gin mwandu gi koket kanyakla oingo mwandu ma jo Kenya 16 million nitiere godo. Winj wach. New Oxfam report on inequality shows local businessmen have a combined net worth of 175 billion, pointing to a yawning gap between the rich and the poor in the country. Kenyatta family comes fourth in the richest list of wealth of 60 billion. Uhuru Kenyatta giri gin mwandu giromo billion 60 mane wach mantiere. To koro nitiere Samia Merali ma endi manche woni incho thon lungu ni Rashid Merali ma koro emane wuon Samia Africa gine mangenya ahinya kambe mangenya ahinya manitiere. Gin makoro gitele Kenya ka endi gi mwandu gin gi mwandu maderom 89.5 billion. Mano mwandu gi okete kanyakla achiel. Ai koro nitiere Bimjisha ni endi ene wuon Vimala Shama en CEO mar Bidco emakoro sani ndi koro en kambi mar ariyo gine family mar ariyo maduong' mantiere kod mwandu maromo 86 billion. Koro jo Bidco gi jo Samia Africa magin jo Waindi koro yugi mwandu magin go oingo mwandu ma ji milion 16 ni gode Kenya ka ji ariyo go. Koro yo woro ni to kanye mano adhiye marach onge wach. Jasunde Bedi be koro ni kaendi Jasunde ni kae Jasunde ni ndi en to koro mage gin 77 billion. Obende en jago ma bende en achiel kuom oganda go kuma kuom jo Waindi gin jo Ramco group of company gin bende gin kaendi gi mondo malich ahinya. Ai koro Uhuru Kenyatta gi Kenyatta family mago e kaka sani chal. In kanye okang' mag jo mwandu ang'o ma in go? Okoyot Oboke ndika ni malang mar my government eno jano ka Josephat darasa na nyiero ka endi ni enen gango ji ariyo ni mwandu mag ji milion 16 ini gango samono kata mna kama ngindonji ninde mi emikia en mna piny en mna kamano. There's no retreat, no surrender for Gabon as they hunt for glory magin African Cup of Nations. Obomayang still not able to train at Cup of Nations. Koro Obomayang bro madoki team ne mar Arsenal mondo mi otugo kuro endo mane wach mantiere. Oboke mar ariyo ma The Star wach medo mantie kanyendo ni Kalonzo Musalia in war of words as division rocks Oka. Menza nikoro Kalonzo Musyoka kod Mudavadi yuare weche giki mag siasa mantiere i Oka. Nyiso ni kosa nikoro oko riek makoro barore mane wach mantie. ANC troops say Musyoka is insincere while Wiper lieutenants accuse Mudavadi of having one leg out of the door. Magi makoro timre. Koro jogo masiro Mudavadi wacho ni Kalonzo ni ok en ja adier ka wabet kode kaendi. To jo Kalonzo wacho ni ngini Mudavadi uno en tiende achiel ochung' nyamakara. Tiende achiel ni oko moro nitiere iye. Koro wakiani to wadhi kode gi kanye. Mane wacho mantie nyalo somo bende itoboke nendo mar 10 kaka wuod Musalia Mudavadi. Maendi longo ni Michael Lulu Mudavadi. Kaka ne otony e masiro nendo mado sit attack manotimre higa manokadho. Gagi weche mantiere. Trial start on herbs for treatment as COVID-19 rather. Herbalists often say Kenyan medicinal plants can treat it. Now we want to find out. Joma timo mago thieth mag nyaluo giende mag nyaluo sani koro nitiere kanyo. Wach machielo mantiere ndi Ruto to raid Raila's Nairobi bases after Sunday's chaos. DP rescheduled his rally in which he was to tour Kibra and Langata. Maya wach mantiere sani ndi koro Ruto bro dhi mag Langata kod Kibra kon mai paro ne gin bedroom mag baba mondo mi odonji kanyo banka koro ncha ne tulose muoch mano endo weche mancha timre Jakaranda manyie wacho ni ok ber kendo ok owinjore. So mane matuta hinya. Ayub Savula ondiko ka disband Oka. Principal should jump to Raila or Ruto. Mane wach Savula kaka onyoso uke ANC. Onyoso Mudavadi gini ndi wuoyo uru Oka ni en gima onge. Ngato koro dhi kor Raila kata ngato dhi kor Ruto. Tingeni en manche en deputy party leader mar ANC. En moloso kamae. To Oka ni jidare dongunda. Makoro kangeni odo bet nango. Magi weche mantiere inyalo some kanyo. Wogoko mondo midhi ndikri okang' machielo kaka jagombro mane wach mantiere. Up against Ruto to back Raila bid mane wach mantiere kanyo itoboke ni ndi mara auchiel inyalo some na silieke kanyo matin ke nasilumo ni go
godo. Wach maber manitiere en ko sani ndikoro maendi migawo mar weche mag omenda pacho kaendi kata guch pacho ma Kenya kaendi sani koro golo omenda maromo bilion 144.98 makoro dhiyo devolved units kata mago ma koro dhi counties kata loch mag gwenge. En wach maber ahinya waneno kama endi nyiso ni koro gik madhi nyime e counties bro mna dhi mbele makata bed ni koro yiero ji biro kata ok bi. Wuod Mudavadi oloso kanyo inyalo somo ito Oboke nindo mar 10 kaka ne otony weche mag dusit. Production cost in Kenya to be reduced by 10%. Kenya ma wach mantiere ni koro loso mondo Kenya kaendi bo dok piny kod mano madirom kwanata mala 10 libedo wach maber manade en ito Oboke ni mar 12 inyalo some mondo ing'e to en ang'o momiyo manendo iwacho sani. What is wacho niya, I'm not dating taken men, says Lilian Muli. Maja fombo Lilian Muli wacho niya noko nyal timo mano endo siep kata bedo kod mano ma bende luongo ni weche go magera gi ng'ata ma osekaw mane gi motemo wacho kanyo. Jalango will still be emceeing even after being elected. Jalango ma iluongo ni VJ wacho ni kosa kata yiere mana ni en MP ma Lang'ata kaka olap dhoge jurni no pod ok obewe weche mar tayo nyasi obama bedo MC kaka dhi nyime to koro MC ka honorable member kore ka idwari mondo ibede parliament debate kore ki idhi timo MC mar Luo festival ochal nadi. Jalango kanyo parane diriyo ng'amo siep ne ng'amo ndiek. Ringtone pod nitie mana gi tabu. Ringtone ok nyal ai tabu mar dwaro dhako. Sani osemanyo Zari ok oyudo, osemanyo ji mang'eny kaendi ok oyudo. Koro isieme ni kijana we manyo mine moko motegno gi many mbeseni. Koro no kama mine makoro sani osebedo ka koro ne jiwre gi miyo Ringtone wiyok ti manyo Zari wacho ni ok ong'e. Osedhire Paula Kajala ma en girlfriend mar Raivani osekwere odwa nyaka min ka ok ang'eyo gimomiyo timre kama. Akwero ji pile ni kijende matindo gi owere gi mon mojiwre gi kama idhi kode malong'o onge gik mosenene piny ni ng'eny moloyi mane wach ma ji ok dwa winjo. Ka wadhi nyime kanyo endo onge matanga medi en mana ni koro wang'iya ne to Oboke machielo ne nitiere kod ang'o awacho ni aluome atigo Oboke mar The Daily Nation. Josephat unyiero to gine wacho adier un kijende matindo wereuru gi mine mojiwre gi. Ruto Raila in fierce battle for governors. Ruto gi Raila sani koro en lweny ma timo ka chieng' sama koro gimanyo manendo sir mar governors ma pacho kaendi. 30 county chiefs throw their weight behind Raila Odinga as ODM leader and deputy president eye the regional network and financial muscle critical for oiling the grueling campaigns. Mane wach mantiere to nitie gimoro matimre sani en jumbe adek nitie traffic jam mantiere Eldoret Malaba mar trucks nikech ipimo ji COVID e Uganda. Gino tamre rumo sani jumbe adek sani koro en traffic jam mose cover 70 kilometers. En gima theko kendo lit malich miwuoro kang'e tang konyi gini endi nadi mondo mi olose. Ka adhi nyime wach mar governors mane nitiere buch Raila ni kanyo. Moi sign out for wealth for his father and grandfather. Collins claims assets have been irregularly transferred to disinherit him in both cases. Sani koro nyakwar Moi manyawacho ni sani koro ywak chande sani koro pod oramo ni mwandu mar wuon gi to gi mwandu mar kwar gi ma en Moi to tich nyaka miye. Wacho ni Moi nitie gi mwandu maromo bilion 340 ne bini kwa magio gin gik mimiyo kakoro Moi ema nigi pesa ni te to jome wacho nigi pesa kakara gin to gin magi ka gin 89 Moi nigi 340 billion joka nigi 89 billion kare joka onge pesa gin gi change kalure kaka Moi nigi mwandu. Ka wadhi nyime mano e wach mantie kanyo gimotimre kaka e Kenya kama kang'eni ma en nang'o somo ni to Oboke ni mar 8 Naivas supermarkets kanyo be yoro kosechakre kendo Tuskys nyodhi Nakumatt nodhi to mana nikech weche miluongo ni koro gik moko mitimo mag family ma ji chako yware gi kinyo ne chako dhi e court ngine oriek mo ochako rume. Tuskys nye duong kama lich miwuoro odhi nikech wach mag ywaruok mag jogo kaka gima jok nyal manage this business somoro chala kaka KFC giri mag US gi moko madongo kata ma South Africa mancha no biro kae ni miluongo ni Carrefour ono bene gitimo magi to koro ma bende ibedo ne koro brom na dhi kamano. En wach maber ahinya ni sani ndi ji ndiko kura asechaka paro ni okang' machielo pa josomo kod jondiko ni kanyo nitie Oboke kaendi malang'
Maendi en smart business manyaka itim. Governor ma Nyamira kwere ni okobedhi e UDA. Makaponi mane omiyo ANC mondo omiyo dhi osirgi to oonge kodgi. Koro Mudavadi nyosewegi savula kaka deputy party leader nyaribo bunyisi ni kaponi dhi e UDA tana we imna gi kanyo. Koro en kama tek. Weche mae pinje maoko mageng'en wakelni aneno ka Oboke ni maprario gabirio gimantie kanyo endo en agaja magweko mag kwano agaja goeko mag odiero mag kizungu agaja mabaro wich kanyakla gi sulwe mari ing'eni nonyuli dwe maradi ing'eni sulwe mari wachango kawuono kata sulwe mari en gamane. Mago e gima koro nyalo ng'iyo kanyachiel kachiel chenro mag wang' jowi ni ka paro ni abo matieko kamano sama koro owachre kaendi ni junior secondary schools to be hosted by primary schools too, says official. Magi manyo penjo nyoro kaendi to koro junior secondary schools ibo gergi kama chielo kose gibo dhi secondary schools mwana gogi kose gibo donge primary school. Koro wacho ni koro junior secondary schools bo bede primary schools manitie kanyogo. Kaya kamana de chala kan gi roko uniform mopogre kata gibo roko uniform machal gi joma ntiere e grade kia gi CBC go. I don't know how the plans are to gima koro ng'e maler ni koro gibo bete primary school no mane wachimantie. Uhuru Kenyatta notimo limbe. Uhuru Kenyatta sani ndine ntiere e gwenge ko mag Hungary sama bende koro ne ntiere manendo e Janus Adar at State House kane oromo kod maendi menja telo mar Hungary kane giloso e weche gweko makaka Kenya kod Hungary nyalo bedo achiel. Maendi en limbe masani koro jatend piny nendo ma Hungary timo e pacho kaendi. Atieko chenro mar nonro mar Oboke. Samoro Oboke gin geche mamit to ng'eni nyaka walika ka bende wang'iyo ni saa kik dhi ahinya nikech joge dwari e mbaka. Uru mondo awuogi kiny wachak watime kendo kamaendi karuthome odiochieng' machielo.